unpaid invoices of around 3 million, which I'm sure by maybe end of the week we should have should have been paid. Higa mar gana ariyo gi 22 nyakurom gajwang' rawere mani kinde higni 15 nyaka 24 ma ok tin ne 7,000 noyudo tuo mar ayaki kaluwore kod ripot mar piny owacho manogoli e chak higani. Kaka achiel kuom yorego mag kedo kod iye ma oiwu kaachiel kod landruok mar ayaki e kind rawere, riwruoge ma owuok mag kata mago ma ok mag piny owacho kamoting'o World Health Organizations, United AIDS, SDG e kind mamoko oriwore kod piny owacho mamalo e timo chenro mar higni 2 makoro biro timie counties 10 kamoting'o counties ma Kaluo. Kata kamano ywak pod nitie e kind rawere ma bende oyuoro e romono ni gige geng'ruok kaka raboyunga tin kendo rowere pod yudo pek e nyiewogi ahinya to sani makoro nengogi oidho. Pia tunapeana condoms, but tukienda kwa public hospital sasa huwezi pata condoms. Hata saa hii kwetu kama Dreams condoms si mingi sana, ni less sana. Tunapata mwanzo tunakuja na complain unataka condom nini condom haiko. Alafu sasa unaona rate ya mimba ni high sana kama we notice na HIV infection. Jia condom hakuna condom. You cannot say condoms are not available for youth. They may not be adequate. We may be having challenges. Supply chain challenges that happen after the COVID, and this is global. And we may not have invested as required, but the government puts in quite a huge, almost 80-90% of this agenda you're talking about. And right now, Kenya is on transition platform, where we are going by 2030, or some items like vaccination by 2027 or 2029. We are going to be fully responsible for our own health and our own commodities.